dek. Kuro wach ni osedhi okang' moseheo Fazul. Tigeno kinyi makawuono ang'eni jogo eko mabende nitiere iwacho ni e kambi kata mana wach ni aluora mago mosebedo ka ndiko chuk-dar nikech ang'eni chuk-dar indiko kuonde mopogore opogore obed e skunde, e kanise, obed kata mana kuonde mago mag ohala mabende ng'iyo kata mana chenro ni okinyi makawuono. Ng'ato nyalo penjo ni nang'o miyo ni ok dwar mar chulo chuk-dar osara matin iwacho ni the minimum of 30,000 mantiere Nairobi maonge Nairobi ka nego bed ni chulo siling 27,000 niwacho kanyo motelo tene dir makende sani chuk-dar mabende tiyo daytime kata mana odiochieng' ichulo siling 15,000 matiyo gotieno ichulo siling 16,000. Ng'ato nyalo penjo ni nang'o miyo ni dwaro mar chulo gi omenda matin mar siling 30,000 ok osechopo kare. Okwongo oonge chik wachak kanyo. En mane pach Fazul kende kochiewo e ode gokinyi. Oonge chik. Kenya kae nyicha wacho. Kenya kae en piny mirito gi gimiluongo ni chike. Constitution of Kenya 2010. Chike marito Kenya. Jatend piny miluongo ni William Ruto ne wacho ndalo campaign nang'owa ni jomofuwo rum e Kenya. Jomofuwo rum adier gionge koso moko nyoduogo. Gionge. Omiyo chike mwadwaro ni waluw. Ata malo 75 ewi 100 mag customers across Kenya, mawa mag chuk-dar customer, ata malo 75 gin piny owacho, gin migepe mag piny owacho. Onge kata migao achiel mar piny owacho machulo kambi mar chuk-dar siling 30,000 miwacho ni. Nikech gine magichulo keso chulo. Gine magichulowa to kagisechulowa to pare ni wan ohala. So nyiso niya, mae ohanda, mal na ma chiewa goyo, ema nyithinda chiemo go. Koro nyaka dong'e gi ata malo 25. Nyaka chul osuru mar VAT, nyaka chul corporation tax. Gigi ete nyaka nyiew ne chuk-dar ni uniform 2 e higa achiel. Nyaka otiege. Nyaka odhi e ndalo ne mag yueyo 4 e dwe to gi 26 e higa. To sechego ng'amo biro makone ni be nyaka chul. Kigoyo kwano no tidhi yudo ni onego be ni karawan wapenjo sirkal niya chulwa uru kata 100,000. Koro mano to wachulo 30 miwacho. To mokwongo 30 ni oonge chik. Koro sadi chik ntiere 15,000 mane chik. Koro to ng'amone gi penj wachno ok Fazul, Minister Florence Bore. Gi migao miluongo ni Wages Council. Nitie migao miluongo ni Wages Council ma Minister mar Labor appoint Jakombe. Kasto en gi jalno mobiro e lo weg kembe to gi jalno mobiro e lo jotich kotu kiero kata union kiero. Kech wan gi union ma private security workers. Koro gibende gibiro gibedo kanyo. Nyiche ne wageno. Ni wach ni ne dhi chako kama. No dhi chake cabinet. Jo cabinet kae mogo mbaka. Owach niya. Kaka piny tekni. Be wanyalo kao gimiluongo ni lowest bidder cha. Wagole threshold mar 20,000 watere 100,000. Nikech sirkal achiel ni. E lweta kora cham. Owacho ni chul minimum wage. Ma en 16,000. E lweta kora chich. Sirkand ni kidhi e National Treasury. Kor omenda kocha. Koro giwacho niya. Jata tich ka jata tich onego non kalatese mag kembe mokwayo tich. To monego mi tich en mabeche ni pinye mogik moloyo gite. Koro yudo ka samoro wadhi wapiem. Anakwayo 45,000. Jal moro kwayo 18,000. Wang ne miye tijno. To macha migao mar sirkal. Ma contract wang ikete lwedo gi ng'awa gi jagoro mongirore mar migap sirkand no. Tasto koro yudo ka kendo jagoro mongirore moro e leba wacho ni to chuluru minimum wage mwakete oboke. Ma kawuono en 15,000, 16,000. Mane chik. Koro to be emomiyo board mar PSRA ni en gi jogoro mongirore 3 mar leba
mondo kel oboke mar minimum wage no. Mar omenda mondo bi wach ni to en to jo migepe sirkal nyiewo gini gi pesa di, to gi mar arita kwe mondo ng'i ni aluora gi lwasi en maber minyalo tiye tijni. Naparo mana kaka Sharon ong'awo kapo nono ni tanga koro biro loko nikech